conversation between friends. How often do you read books? Isomoga buge nyadidi. Isomoga buge nyadidi. I read books almost every night before I go to bed. Asomoga buge pile gotieno kapok adhi nindo. Asomoga buge pile gotieno kapok adhi nindo. What's your favorite type of book? Buk machal nade ma ihero somo. Buk machal nade ma ihero somo. I love reading about English. Ahero somo bug kwano kod mek dhum. English and math. Ahero somo bug kwano, math, kod mek dhum. English. What do you learn from books? Ipuonjriga ang'o e buge? Ipuonjriga ang'o e buge? Books teach me more about things around the world. Bug kwano puonja kaka anyalo timo ohala. Bug kwano puonja kaka anyalo timo ohala. Bug dhum puonja kaka anyalo twak kod welo mawuok loka. Math books teach me how to do business. English books teach me how to relate with guests from abroad. Books are also my best friends. Buge bende gin osiepega masie. Buge bende gin osiepega masie. Where do you read books? Isomoga buge kanye? Isomoga buge kanye? I read books at home, sometimes in the library. Samoro asomo buge e ot, samoro asomo e od somo. Samoro asomo buge e ot, samoro asomo e od somo. How long does it take you to finish a book? Buk achiel kawi ndalo adi tieko. Buk achiel kawi ndalo adi tieko. Well, it depends on the length of the book, but it usually takes me a week to finish a 300-page book. Luore kod kwano mar oboke. Luore kod kwano mar oboke. Kawaga wik achiel tieko buk manigi oboke 200. Kawaga wik achiel, 1 week, buk manigi oboke 200, 200 pages. Do you usually bring books when you travel? Be iting'oga buge ka idhi safar? Be iting'oga buge ka idhi safar? Yes, I do. Hey, read the whole thing. When I'm at the airport or bus station, I read books to kill time. Hey, ka an e paw ndege kata stand, asomoga mondo aneg saa. Hey, ka an e paw ndege kata stand, asomoga mondo aneg saa. Peace.